Morini kwara mugiro kamana nyako mkitera mugi TV kaneno kanya sayo yeno choko chenro maro wimore sani saa 3 kwantiere kagi Belinda Phillips nyarge makala kaka loko marwa bange wabrogo mbaka gi jopiny moa kuonde mopogore Siaya, Mombasa, Kisumu gibinyiso wapatgi wach mani mibadhi ogo touch e od bura joma bro bedo go studio ka Ten Wycliffe Omondi men ja siasa to gi David Oyaro men je puonj obro winja ni irigani koro ang'o manyaka timre kaka jopiny gin gineno ni wach mar mibadhi ni inyalo thiedhe nade mane mpaka modwer kata go kodi bende 2-6-00 kaka inyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawan go. Doho chunga put manyo chuogi gi jatend piny Kenya William Ruto mar kedo gi mibadhi. Mibadhi osebet Kenya ka kinde gi kinde ma pogruok en ni Ker William Ruto nyocho makre sana gi wabunge winjoga ma onge pogruok gi executive gi legislature kod judiciary. Paro medo wuok seyo ne jood bura e wi kawa soya moko kuom jotelo gi jopiny omedo siemogi. Right now we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city. Sirikal omedo kwan kuonde ma johera mag adhula biro nene tugo e kind Kenya gi Madagascar. Ero kamano, jatend piny Kenya William Ruto yudo inga bang' doho mamalo chungo aput manyo chuogo e jiwo lwenj kedo gi mibadhi. E bura mane ochwale doho kod Dr. Magare gi Kenya gi ji mamoko adek, jayal bura Bahati Mwamuye ochungo chenro duto mag apudno kendo chiko sirikal mondo chwal duoko margi tarik 29 dwe mar 8 higa mwantiere ni. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa wachni. Bad migawo mar doho odhi nyime kod nyono break e chenro mag jatend piny William Ruto kuom dhi ataro mar chik. E bura mane ochwal kod Laktar Magare gi Kenya, Eliud Karanja Mutindi, Philemon Abuga kod Dishon Mogire, jayal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ochungo chenro moro amora mar aput mar bad migepe 11 mane ochuo kod jatend piny William Ruto mar goyo jek chenro mag kedo gi mibadhi e pacho kae. E ng'eto mare, Bahati Mwamuye ogolo chik makumo apudno kuom dhi nyime kod chenro moro amora nyaka biwinj bura mar ji 4 go makwedo gwelo mar apudno kuom dhi ataro mar chik. E bura margi, giwacho ni tich mar kedo gi mibadhi en tij duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC kaluwore kod katiba kare 79 omiyo chugo aput machielo mar kedo gi mibadhi en kawo tij EACC, wach ma osir lwedo kod okil Kamaloka Duncan Okach. Katiba wacho ni ntie institutions moket gi katiba. Makineno duol moket gi katiba momigi ni gin gi teko mar timo gimoro. Onge kaka jatelo koso kata ker piny nyalo wacho ni odwa create duol moro kendo manyalo deal gi the same things ma katiba osemiyo kaka EACC. Koro kineno teko mane jatend piny ne temo miyo multi agency team mano loso nyoro, iyudo ni teko modwa miyo gi en teko makatiba to jo Kenya omiyo EACC kirango katiba. To teko momi EACC onge ng'at mora mora manyalo kawo teko no to miyo ng'at mora mora. Gidhi nyime kod lero ni nywando migepe mamoko mag sirikal kaka bad migawo mar okwach kich DCI, bengi maduong' ma pacho kae CBK, kod apis maduong' mar jomin wach ODPP en temo mayo duol mar EACC teko mage mar chung' kar kende. Bura makamano bende okwedo okang' mar miyo migepe 11 go teko mar tiyo gi omenda mane omigi e budget mar chwalo chenro mar kedo gi mibadhi ataro mar chik nikech od bura kende ema katiba miyo teko mar miyo migepe mag sirikal pok mar omenda. Koro gima jatelo notimo ni be maka dhoga nikech doho osewacho gini makoro onego bed ni osepuonjore koso joma miye kata advice gisepuonjore makoro ok ginyal bedo ni ginuoyo makosa every year ni ginuoyo makosa ma doho osewacho. Koro ng'ato penjre ni ka ging'eyo ni gini rach, ka ging'eyo ni gini ibro chwala e court to doho bro chungo, ang'o moyo pod gitimo gigi. Okil Kamaloka Duncan Okach nigi to e dwaro mar William Ruto mar kedo gi mibadhi pacho kae
ka olero nyalo bedo ni William Ruto temo luoko lwete e kedo gi mibadhi. Adonga gi higni ariyo mondo adhi ka general elections. To magi penj ma jopiny bro penje. Ni wacho ni bro gori gi weche mibadhi. Ni timang'o. Koro nyako tem mondo in be obed gi excuse ma ji nyalo wacho ni hapana jatend piny to at least notemo. Joma richo en jodo. Gine mane gi kwedo gino. Katiba no ema koro be ridona. Doku keto katiba matek kamae, maybe da bedo gi koro powers manyalo kata timo kaka dwaro. But sani dongo neno ka temo, giringo e doho to gikwera. Mwamuye ochiko piny owacho mondo chwal duoko margi ma ok olewo ne tarik 29 dwe mar 8 higani. E ote ne ute fwambo weche chieng' tich ariyo jumani, jatend piny ne owalo aput moyiedhi mar bad migepe 11 e okenge mar rido tol e lweny mar kedo gi mibadhi. Moko kuom bad migepe go gin duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC, bengi maduong' ma pacho kae CBK, bad migawo mar okwach kich DCI, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling NIS, apis jamin wach maduong' ODPP, duol mochung'ne choko osuru KRA e kind mamoko. E juma achiel mokalo, Ruto oseyawo lweny kod jood bura kaachiel gi senators kuom kwayo apisas mag sirikal asoya kinde ma gichopo e nyim komitis mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Paro mopogore opogore medo nyuolore e wi wach mibadhi mawachore ni ogoyo tach e od bura. Moko kuom jood bura machon oseyo pend chike manyien mag 2010 magiwacho ni nobiwo teko mathoth kuom jood bura ka bende gibiwo seyo ne jatend piny Kenya magiwacho ni elumbru mosiro mibadhi e pacho kaendi. Simpros Okinda miwaler. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. En gima osemedo liet mar siasa e pacho ka, ahinya kind jood bura makoro buono mar chulo kuoro ne jatend piny William Ruto, kamoting'o chako chenro mar thiche oko e apisi. Jotelo mamoko e pacho ka bende koro medo duondgi e wi chin mibadhi, mawachore ni ogoyo tach e od bura, ka thothgi to nywando nyaka jatend piny ma giwacho ni apisi e kama ichwake mibadhi machwe olore nyaka e od bura. You put a person who has been fighting the institutional order in charge of implementing that institutional order. So that is a genesis of some of the challenges that we have. Jood bura machon go lero ni kata obedo ni chiwo asoya ne jood bura ok en gima wendo, kendo en gima nochakore kod pen chike manyien ma pacho ka mar 2010, jatend piny William Ruto lwete ok ler. 2010 constitution comes, or subsequently the members of parliament got bolder and added their own salaries, and now until now they control everything. When we made it possible that we can say to the minister, we are not passing this unless you do this. You know, you dare the minister, because you control the budget, you control appropriation, and then you control CDF. The line between what is not acceptable and lobbying, some people hide on this side or the other. So you cannot say it doesn't happen, you know, and it is bound to happen. I think somehow I'm feeling grateful to the president by saying that members of parliament, they vote because of financial inducement. Maybe that explains how they in a record time passed 4 bills for the universal health coverage, a darling of the president. Maybe. Thank you, Mr. President, for letting us know. Gilero ne ten Ruto osechiwo thuolo ne jo mibadhi mondo ta pacho ka, kendo jo Kenya onego ikre mar thiche oko e yiero mabiro. When you have a patron saint of easy money sitting at the top of the hill, his surrogates see their role in doing what Sudi does. And now they have co-opted other leaders. Kamano bende mbui mopogore mag oganda osebedo ka odich nyaka ne jatend piny pus weche mag mibadhi e od bura. Manenja kom mar riwruogo kinde Nelson Havi obono jood bura mondo thich jatend piny William Ruto oko e apisi, poni ok gimoro kod gima Ruto nowacho e wigi. Jaod bura ma Homa Bay Town opono Kaluma e mbui mare to dok ne jatend piny William Ruto koyie ni mibadhi opong'o Kenya kamoting'o od bura. Ojiwo jood bura mondo yie kendo ka okang' mar kedo gi mibadhi kar tuo dhoggi. Jopiny ni kod geno ne ywaruok ma kama e kind jotelo biro nyago lemo kendo konye kedo gi mibadhi ma osemuonyo omenda jopiny matara higni buora sani. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Kweth josiasa motenore gi ogai mar DCP Rigathi Gachagua oyango ni jatelo no biro donjo pacho ka indiko wuok e piny mar Amerika kiny kendo ni bang'e obiro bago romo gi jopiny kuonde mopogore opogore buore Nairobi kaendie. E kinde mane gitwag gi jofwambo, jotelo go kotelne gi Cleophas Malala oyango ni giseoro ote ne obila mondo chiwnegi arita kendo ni kik gisir tulo ma giwacho ni giseyudo maling'ling ni jotelo moko temo geto Gachagua e kinde romo mage gi jopiny odiechieng' makiny. Kodwoko jotelo go, ogai mar obila Douglas Kanja to koni gibiro keto kwe kaka pile kendo ni poni dwaro biro bedo mondo Gachagua ndik dhoge gi obila ubiro timo kamano kaluwore gi. We are well informed and we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Yakifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha Saidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo msimamo wetu ni tunatarajia yakifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule, anaingia tu hapa nchini alafu na anaelekea kulingana na mipango yake imepanga. Gavana ma Kericho Eric Mutai manogole apisi gi MCAs mag county no koro biro winj buche gi senators duto e od bura. Ma endi bang' ng'eto mar Senate mano yangi ni ok dhi chuogo komiti mar senators 11 mano no gavana no. MCAs tudo gavana Mutai gi mibadhi kod tiyo marach gi teko mar apisi mare. The leader of minority, Senator Justice Retired Stewart Madzayo, to second this motion. Asante Mr. Speaker. Mimi nakataa. If the seconder is not ready to second the motion, so the motion die there, or maybe we can initiate another motion another day. Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August 2025, Thursday, 28th of August 2025, and Friday, 29th. Moko kuom jopuonjre mag kuonde tiegruok mamalo koro ywak ni jumbe osekalo nyaka ne giyudo ote machuok ni omenda mar somo mar HELB osechwal negi e bengi to nyaka sani pok giyudo pesago. Jatend migawo mar somo to nonyolero ni omenda osegol ne chenro mar somo kokalo e agulu mar HELB. Kaka Judith Omondi leronwa, moko kuom jopuonjre go madonjo e higni mokwongo kata kamano oseyudo omenda mar dak miluongo ni upkeep. Tich ariyo mar tarik 19 dwe ni jatend migawo mar somo Migoso Gamba nyochwalo oboke manyiso ni migawo no osechwalo omenda mar somo mar HELB maromo bilion 9.5 ne kuonde tiegruok mamalo ma opogore e pachoka. E omenda ni ripod Gamba oyango ni maromo bilion 5.8 ochwal ne skunde ka bilion 3.7 to keti e bengi mag jopuonjre kaka omenda mabiro tayo gi e yor dak kod chiemo. E yorwa mar fwambo kata kamano, kalore gi ywak ma osebedo chien e wi deko mar omenda gi, walimo mbalariany ma Kisii University, jopuonjre ma watwak go, koni koro en jumbe nyaka ne giyudo ote machuok, mayango ni ne oseketnegi omenda, ka nyaka sani kata siling pok gineno e aguche gi mag bengi. Sirikal no onyisowa ni gibiro chiwo pesa mar HELB. HELB ne ema konyo nyithindo nikech e mbalaka wa nyithindo mowuok kuonde mopogre to pesa no ema konyowa e yore waduto. Pesa ne ema nyiewo gik mwachamo, pesa ne ema jok moko chulo kata rent, moko be chulo godo mana fees. Koro en kwa modwa tero ne sirikal mar Kenya motel gi jatend migawo mar somo Migoso Gamba. No wacho ni pesa osabedo disbursed, kwa ng'iyo to pesa no onge. Koro en kwayo wa madwaro ni sirikal koyie to winj kwayo wa mondo pesa no kel, nikech pesa no ema konyowa e mbalaka nikech sani josechako duogo e skul. Giseluwo ndacho omenda ni nyaka e telo mar kar tiegruogno poni mar somo osechwal duoko ma giyudo kata kamano ok duok geno. Nimepewa loan of 34,884
They are sending me an SMS that it has been paid to my student account, and then they are telling me to visit the student finance. Nikienda student finance, they are saying that the money is not there. So I want them to be clear that kama wamelipa hii pesa tujue. Kwadwa koko nikech kiwacho gikoko to wabro koso. Kwayona en ni mondo wang'ie uru kaka fino dok piny. Mokwongo ok wagoaga koko kata kok wachul school fee ok wagoaga koko ni wago koko nono. Moko kuomwa wan jonyuol kendo wan ema wachulo pesa kaka jonyuol. Omiyo kwayona en ni mondo ging'ie school fee no oduog piny. Kata kamano jopuonjre 136 ma owinjo riwre kod higa ma okuonge mbalariany ma opogore pachoka ne oseyudo omenda mag HELB kata bed ni oro kwayo pod dhi nyime ne jopuonjre mamoko. I have issued a statement showing that as at Friday 15th 136,000 students had applied and been allocated the HELB loans and all that. The others have not. And the portal or the application room is still open. They are still allowed to continue applying. Migao mar somo nyicha odwoko piny nengo mar somo kudata malapa gabich nyaka 40. Thoth mbalariany kata kamano pok oketo e mbui nengo manyien mar somo bang' dwoko gi piny kudata malogo. Judith Omondi, Ramogi TV. Bas wadhi yo moro machuoko dogo bang' ndaka matin tanu kuseorote maru kama makamu kani Kisumu wacho ni driver ng'at ma iluongo ni Gachagua na to kato donji to jogo were kode. Kinyen one day to my birthday, kindly come early. Hiro kamana enya makamu. Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima wacho ni wan Ramogi TV ka wan kaka mega mibadhi nyaka tieki eka piny nyalo gerore moloyo to ka polis mibadhi otime newa. Ruto tiyo maber wasire umbija mos na wuon wa Samuel Aoko kani miguye kobura. Hiro kamana enya Collins Obuon. Ramogi TV maendi John ka wuok Siranga wang' neno wacho ni Ruto wek soko wang' jowetene oripo bedo noloso kare monde kapok otajo jomoko. Ero kamano mbija taya Mirembe ma Evans Oyuga Wasonga wuod Konge amako Ramogi gi Rosemary Oyuga kod Obel Fundi wuod Nguka Fundi mar Nakuru. Ero kamano ahinya. Ramogi TV ma di Bernard Anyuomi wuod Awendo awinji maber an kod Devina Anyuomi. Ero kamano ahinya manitie machielo kendo ma MD Morris Nyawade. Watini penjo na ni jakom mar welfare e od bura ni to en ng'a? Donge en jatend mibadhi? Ero kamano ahinya. Pani mane kama gintiere machielo wacho ni Jalango Otieno wacho ni Trevor King johera mag former deputy president Kinyo Romnero magikwe wan waol gi uwi ma Jalango Otieno. Ero kamano ahinya oduogo bang' dakika matin biro dhi mabor ahinya. Save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo dhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Scanner Super ma inarita makare mar geng'o kute e idechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Tikod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanner Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo. Geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dwe maraboro ni warwaki mondiri urikodwa e injili ngima. Kawadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Chikibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Saw mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Warwako kende chenro mar Ramogi kaendi ni kweth jolony mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul onyiso duond bura mar ODM mondo kik gitem chuno jodak e kar chung' od burano gi jachung' moro amora e yiero madundo ma ibago ma ibiro tim dwe mar 11 higa montiere ni. Gikoni ODM nyaka tim welo mar jochung' e yo maratiro. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler. E kinde ma josiasa molap dhogi ndong' ne komod bura ma Kasipul e yiero madundo mibago dwe mar 11 higa ni dhi nyime gi kisera mar ombulu e gwenge mopogore ka chud bura ma Kasipul motelo ne welo mar ng'atno madhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yierono. Moko kuom jolony e ka chud bura ma Kasipul onyiso tend duond bura mar ODM mondo kik chungi gi jalar komod burano ka otelnegi kod Tom Okoko gikone duond bura mar ODM mondo bi ota welo margi yo ma oyanga maonge mibadhi e chenrono ka giwacho ni gin kod luoro ni poni ODM okotimo welo makare to nyalo go chunjo go ombulu ma Kasipul. Wadwar ni candidate moro bedo forced on the electorate ma Kasipul. To nikech magi emomiyo Okoko osebedo ka in the past picking candidates through systems of ma otime nomination ma ODM miya ng'ama gine magiyiero otiko. Wach miyo ng'ato otiko Kasipul ka wang' ni ok wadwar ni mondo ODM otim makosa ni gimiyo wa candidate. Wan jo Kasipul wiwa ler kendo wan gi yowuotwa mochung'. Wadwaro ni mondo jo Kasipul owene gi thuolo mondo giyier ng'at ma gidwaro. Giwe jopiny mondo tiko oyud gi ng'ama jopiny dwaro, ok ng'ama gine ma gichuno wago. Kane gilose romo margi e boma ma Oyugis ne gikone jotelo mag ODM mondo kidonjore wach yiero ma Kasipul kata yiengore kuom jachung' moro e yiero madundono ka giwacho ni mano nyalo go chuny johera mag ODM e ka chud bura ma Kasipul. Onego bed ni ODM kaka party
oseng'isowa ni gidhi timo gik moko nang'o. To kaluwore gi kaka jakom mar pati ma Homa Bay ma Kenya mzima okawo stand ne kuom ng'at achiel, miyo jomochung'gi te ok nigi geno. To jowa mochung'gi te kapok olornegi mar dhi independent, wabro bedo piny kaka jomochung' to wa decide ka pati ok decide on gimonego tim. King'iyo Kasipul kaka wuono, tibro yudo ka ji mang'eny nyicho wuok modhi e UDA mana nikech gik matimore e pati malalo geno kuom jopiny. Bende gijiwo tend duond bura mar ODM mondo rotimo welo mar jachung' makoro dhi fwadho bandera mar duond bura ne yiero madundono mondo mi jochung' kik bed kod kibaji ka thuolo mar welo rumo. Wadwaro ni mondo chamo maber mwahero mar ODM mondo mi wadhe ODM calendars for primaries. Ok wadwa ni wakuod wi the right honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga ka dipo ni ng'ato nyalo dhi gi pati mopogore gi pati mwasebedo kwa support. To ka gidagi, to juma tok election, unune ka Kasipul ka bondo odisappoint. Nyaka sani ji moinga paro osenyiso dwaro margi mar dhi laro kom od bura ma Kasipul. Tarik 27 dwe mar 11 higa ni endi jodak e kach od bura ma Kasipul biro dhi debe ka giyiro jad bura manyien bang' tho ma jad bura machon ma Kasipul ong'ondo were. Jogo eko mane sektas mopogore kach od bura ma Kasipul kaendi dwani mondo duond bura mar ODM obi otim yiero makare e kinde jotelo makoro wuok oko kalado kom od bura ma Kasipul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bodaboda boma ma Ugis onyis mondo ti kanyakla kuom yore mag kedo gi timbe mag maundu mosebedo ka medore e sekta no endo. Juma mokala chija ariyo mag kuo apiko ne onegi e alworano ka ichichi kodgi kuom nyayo kuo mag apiko. E romo mane okelo kanyakla, ndio mane okelo gi kanyakla giwinjore mar tiyo kanyakla mar thiro njore makamano. Bodaboda sector ungeni is the largest industry mo employ jowa samwe wen. Ifwenyo ne seche moko due to kaka ogibedo ni ginenore, that's why we have provided reflectors. Oginere ni maja bodaboda koro insecurity bedo malo, koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and identification girwak reflectors mangato ka dwa bedo ne dwa janjore moro tingore moko roko reflector to gifwenyo ni ma ok achiel kuomgi, then issues ko bedo dealt with. Kata samo wuoye ni japiko manjinego rawo ikoro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyeche giwinjo duondwa. Anyalo wacho ne kaka jo bodaboda masani mwadhi timo ni opogore bodaboda chon. Wadwaro bodaboda morwako ng'ata. To insecurity no e gima wa fight, to en bende chung motegno ko fight ni nyaka insecurity bedi e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiyo amor kabisa wan warwaki waroko aspirant STEM biuru mondo rom gi jo bodaboda sani gin joma organized mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Mi wasera ni mondo wanyisi dwaro wa. Ka inyalo loso nwa paya ming'inwa weche mag thieth, ming'inwa kaka wan bende wanyalo bedo gi insurance mag wawegi, kinyalo miyo wa support e chama wa. Piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke olando ni gibiro medo kwan mag tesende mag neno tuke chan e alwora ma Nairobi mabiro neno jopiny ma ok oyudo thuolo mar nyiewo tiko neno tuke achiel kachiel. Motelo ne tugo e kind Harambee Stars gi Madagascar mane gima dhi timore. Te twak mare gi jofwambo tok timo limbe e alap tuke ma Kasarani, jatend migawo mar tuke Salim Mvurya noyango ni gimedo tesende go nyaka 13 e alwora ma Nairobi ka, kama johera mag adhula ma ok oyudo thuolo mar chopo e chieng' e alap tuke ma Kasarani nyalo nene tuke mag quarter finals go. Jotelo go bende nowacho ni tipo mamoko ibiro keti e counties mamoko kama oting'o Mombasa kod Eldoret ka kuonde go duto arita margi dhi bedo maber. Even now we have not received any news from CAF on increasing the numbers.
even though FKF, because of the good game we had on Sunday, they have appealed for more numbers, and I think as we go forward, we will be hearing from CAF if they have allowed more numbers. Right now, we have increased the numbers. We had around 8 fan zones on Sunday. Now we will have 13, across the city and many other areas. So we will still have a fan zone in Uhuru Park, in Archives, in Dandora, in Jacaranda, Clay City, Githurai, Kibra, the DC ground. Here in Kasarani, we have the Lucky Sama on the other side of the field. But now we will have Ruiru. Ruiru will be our new area. Then we have Dagoretti, Camp Toyoyo, and also Babadogo. Again, there are stakeholders who have come in, who want to put up a fan zone in Eldoret, and they are also considering Mombasa. And an additional here in Nairobi. So I want to thank the Nation Media for also coming in to add more fan zones across the city and also other cities in our country. Bas wadhi yo moro machuok kudugo to chako go mbaka ni mach bibni od bure wach mar asoya ni to gima badhi odhi penjere ni to koro ang'o manyaka timre sani. Jaduong' Wycliffe Omondi jasiasa osechopo irwa ka David Oyaro bende japuonje be ntiere kodwa studio ka wadhi go kode mbaka to jopiny bende nwuoyo go seche machon kanyo jo Siaya, Kisumu, Mombasa nwuoyo kodgi mondo winjanen gin gineno nako obiro nyisi kaka ne giwacho bang' dakika moko matin. Taneno ote maru kaendi agoyo ni chiefs waduto majimo Nyakach erokamano kuom arita kwe magiseketo ndalo ma nyithindo nitiere pacho kod jonyuol. Akwayo ne jojimo duto otieno maber. Maendi Ogai Philip Ochieng' mar jimo Nyakach, the youngest guy in Africa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kasaneno ka Kida David mano chairman mar KS Tivet Onagi owacho ni jood bura obed joma beyo. Ok en gima ber bedo joma badhi ka Rais Ruto okwerogi to gibedo joma ger. Erokamano ahinya Kida David. Bas waduogo bang' dakika matin gi buch jopiny kik idhi mabor ahinya. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ti kod yo makare marito cham. Ti gi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik ipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Ti gi grams 50 kende mar Skana Super kuom gune kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited.
We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me, I feel like this is the best time now, Brayo, to tell hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Isayudo nyodo ni kelo nyako chia jolokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia mimi giere kendo jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kaka no Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama skiza tune yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakoromoga jwang'e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromoga jwang'e akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Ticha ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapar gina paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nero kama na kuom kitera Mogi TV ka koro ne wang sai chenro moro mar buch jopiny machakore sani. Wendwa modhi yalo sedonje studio ka jaduong' Wycliffe Omondi men jasiasa ni ka. Ero kama na kuom wasechegi. Asante. David Oyaro ben japuonj bende nitiere ka. Ero kama na. Ero kama. Wadhigo kod gimbake wach mar mibadhi mosebedo katimore od bura. To kapok wachako kanyo ni joma nitie wuoyo godo ma jopiny mang'eny, jo Siaya no wuoyo, jo Kisumu no wuoyo, Mombasa. Ma e gima ne giwache wach mar mibadhi. Tie kako o tugo kich Ruto timo gima ber, kendo adwani mokwonga wachi ni mokwongo Ruto wuon ene jamibadhi maduong'. To jogi bende odhiyo soko bende tim mibadhi. Kwa ng'iyo chakre Senate, wan muwen kaka waweg Siaya, ujo Siaya, wakwongo waneno mibadhi maduong' e Senate kanyo, nikech Senator marwa kaka en ng'amu ng'eyo buru, onge gimotimo nindo gi madho chae kucho, omiyo ok wayie mana achiel kuom mibadhi ma onge gima wayudo, ber mwayudo e Senate onge.
Kuchak idhi kende jok mamo senators mamoko mibadhi ng'eny gikalo gigi kendgi mok gibi giyud pachwa. Omiyo watemo nyiso ng'ato ka ng'ato gime Ruto otimo kich mowatimono osoko maber, osoko nikech mano mibadhi otemo siemo jogo, but gima maduong' mabwa nyalo wacho ni Ruto bende jamibadhi, to soko jamibadhi, gigore agoya gin giwegi, kendo ka gitieko wan wabiro mana winjo piny osebedo margi. Omiyo kata senators jokama wan waol gi mibadhi, momiyo gige siasa waol godo. Omiyo ka jatend mibadhi osefwenyo ni mibadhi moro nitie matiene begini noneno ka koro muome, eruru kamano. Ker William Ruto nyocho makre sana gi wabunge, iwinjoga, ma onge pogruok gi executive gi legislature kod judiciary. Sana kind pogruok mar legislature, king'iyo legislature gi executive to chalni neno gimoro achiel, because wabunge kanyo chani bunge to kinyal pingo makosa moro mowuok ka executive. Mene makosa mokwongo, lakini sirikal mar William Ruto nyocho osebed ka giriwre sana gi wabunge. Koro ka wabunge kata ka shida moro nitie to ineno ka onge mbunge mawuoye, ka mibadhi moro nitie mowuok onge mbunge mawuoye. Iwinjoga, ai kendo wach ma koro ineno kotuolore ni, iwinjoga, en wach ma isebed ka ji wuoye, iwinjoga, ni kan nitie gine to en gima kata wan mwacho wabunge wuon ema wacho, kino ka wabunge wacho ni mondo bil cha nyoro ogol, nyocha neno ka pesa ipogo bunge. En wach ma wabunge wegi gin ma giwacho giwegi. En the number one consumer my intelligence. Makantie joma gi mibadhi bunge, Kel William Ruto ong'eyo, kino ko wuoye kamano, iso no wacho gimong'eyo. Sana CDF idwa no poge mondo wabunge o focus itijgi mar oversight, representation, iwinjoga, and representation. Kok wapogo wachni, kaza ni wabunge kobiri gwenka to gin ging'iyo mana weche mag CDF. Nwach ng'en CDF kacha wabunge almost every year wabunge ni karibu more than 100 million mong'iyo, iwinjoga, to koro pesa no tiende ni watempt wabunge kod pesa, tiende ni koro wabunge ma Kenya ok nyal fight corruption. Iwinjoga, koro gima kero timono anasiro, because bunge wuoye gi sani kaka ineno sana konywandre gi wach CDF ok ginyal tiyo tijgi mar ng'iyo kaka pesa tiyo. Wach wabunge ema miyowa pesa mwatiyogo, wabunge ema golo pesa madhi executive itiyogo. Ok inyal bedo ni golo pesa tibendi golo mari mibendi tiyogo, tiende ni ng'ama boyo oversight onge. Koro ntiere mibadhi to nitie Kenya ka, ok anyal wacho ni mibadhi onge. Nani wadwaro gimiluongo ni goodwill, koro wadwaro jotelo manyalo bet gi chir mar gore gi mibadhi ni. Jogo magolo taxes ka an ka in nyaka wadhi ni pesa wa tiyo maber, ichoko pesa wa to tiyo maber. Wasiga bedo kwaneno kaka jopiny no wabunge mwayiere e od bura kanyo, thothgi to gin ga jok moriere, thothgi timo mibadhi, kendo thothgi kalo chike e od bura seche ma giparo na nitie gima onego bed ni migi aka gikal chikego. Ne waneno kata mana finance bill 2023 mane wayuake sana kaka jopiny kane ikale, nitie jo od bura manomi pesa manodhi mana bayo oko, moko be chieng'no onge, moko be iwacho ni mana madho mana chai bunge kanyo to kidhi assembly, either gisabotage process by lack of participation or gisabotage process kokalo kuom koso betie dhie kuonde mopogore opogore kaachiel kod bedo gi dich mopogore opogore. Mano kopogore kod donjo kacha kod goye yes kaka idware. Koro gisika bedo ka gikalo chike kaluwore gi gima giyude, ok kaluwore gi tijgi mane wayiero negi. Koro kiro timo maber ni koro golo gini oko oyangre ayanga mondo obende koro osase, aparo no sase jogi koro odhi ahinya mabe mano ber. In fact ana onge lwedo nikech wadwaro no piny obed soba, wadwaro piny obed yo maratiro, to piny dak bed soba ka jok mwa yiero mondo rang wang serikal mamalo ema kwayo serikal mamalo nyamit bilie eka gikal chike mane wayiero mondo gikal. Omiyo kiro timo maber. Bende okane nene lweny moro enan jogo koro ochalo ng'ama ubayo kidia obongo mar kich, to kich koro nyaka tugre. Wabunge paro ni gibedo exposed emomiyo igi wang', to ok no
wakiaga gibed ka ging'enu wang'iyo ni mibadhi gi timoga koro gima gidonre ni gikeri mano onge ka Mago jopiny ma Siaya mane go mbaka wabro dhi kendo winjane moduong' to wantiere ka gi wendo modhi al Wycliffe Omondi men jasiasa gi David Oyaro men japuonj. Wycliffe wachakane kodi wach mar ker ni neno nang'o? Wach mar mibadhi ni yie gi jatend piny Kenya koso? Erokamano ahinya Trevor. Erokamano kuom bet kodwa ka. Wach mar mibadhi en wach manyaka wakwedi gi okang' mamalo e Kenya waka. Nikech ogima chakore gi piny to biro mochop kamochopeno. Omiyo wach mibadhi en nyaka wakwedi. To gima mora kadwa yiere gi ja wuoyo kanyo ma wuoyo mar ariyo. Ne those arms of government ma wan ga dik osebet katiyo kamoro achiel mikia kaka ipogogi. Ikia ni ng'ama nie judiciary, ikia ng'ama nie legislature, ikia ng'ama nie executive. Matiende ni executive chal matiyo ga gi jogi te. Gimoro chal madwa nokethre e kindgi. An ka ng'iyo kata body language maber mar ker, afwenyo ni chal ni nitie gimoro manonego bed ni timore, to koro idwa nokelo wach mibadhi ni e iye. Lakini wakwero wach mibadhi. Maka nitie, to wang'eyo ni nitiere institution mobedo established gi our constitution kaka jo anti-graft agencies ma wan go onego bed ni tiyo tijgi ma ok chak par negi ni mae gima onego bed ni timore. Kuom mano pacha mibadhi nyaka wakwedi, to kapo ni nitiere wach moro machal ka mibadhi nitie to ji onego maki mondo dhi e court mondo ler to pesa japiny duoki. Okay. David ni neno nang'o e wach mar mibadhi? This is the second time ma president bedo whistleblower. The first time noneno ka Uhuru wacho there was an amount malal every day. So kochako duogo ir ker ma Ruto, another thing ochako whistleblow about corruption. So it is there, okwanya tamore no onge, we are living with it, but we should fight it. Nyaka wagore kode. Koro kaka wadwa gore kode en ni independent offices ma fight corruption, ogore gi corruption. Koro let us use our laid down mechanisms mag independent offices. Wamegi teko, gibed independence the way they are, kasto wagogi. But it is good to whistleblow. Kineno corruption to nyaka itimre nade? Nyaka iwachi. Koro gigima kero timo no wamorgo, kech koneno to nyaka otimre nade? Nyaka owuo. And mano is one of his role. Nyaka kech en jotij jopiny. Ka giri jopiny kethore kata yako, to en tij ker mar wacho nang'owa, corruption is somewhere. Yes. To Wycliffe ochopo sama koro jogi siemore ng'ato ng'ato siemo wadgi ni ine jamibadhi molo wadwa ine jamibadhi. Ang'o ma koro nyaka timre sani nikech iwacho ni duol magayo weche mag mibadhi onego bed ni tiyo. Nwaneno ka jatend piny Kenya otemo keto put moro manyien madhi ng'iyo kaka gigayo weche mag mibadhi to doho nochunge. Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mibadhi ni orum nikech nitiere duol magayo weche mag mibadhi, jatelo temo keto put moro, doho tamore. Ang'o ma koro nyaka timre sani? Gima nyaka timre Trevor, ng'ato ka ng'ato ng'e tije. MPs baloso nwa chike e Kenya ka, mamane tijgi maduong'. Oti tijgi. Nikech wang'eyo ni nitie bills mabiro mawuok moa ka executive. Maka gidonjo kacha, to nitie kaka itimogi mondo mi gikal kata ka gin maricho. Wanyalo paro magi te kichako gi finance bill, regime mar Uhuru Kenyatta, ineno kaka parliament ne function seche moko. Emomiyo anyisi kapod adok chien kacha ni gini obedo gima ber ni koro kere mowache en owuon. Owache ni ebe oneno ka mibadhi ni e assembly. To ka mibadhi bete assembly mana ka giriwore gi executive. Ka executive ni tiyo tije owuon, ka en otimo oversight gi legislative oloso nwa chike ma watiyogo ka. To ng'iyo ni gigo bedo implemented maber, mamage tijegi kabisa. To de ok wabedo gi shida ma wabetgo gi. But wasemiyo president apani thuolo be mang'eny ahinya mar timo gigi. Ker mabiro to nwang'o ka odonje momiyo samoro kwatiek election, ino ka president fight mondo mi obed gi numbers e parliament monyalo control go. Pinje mamoko ng'e un jomosewuotho ng'e ni pinje mamoko nitiere ma samoro president nyalo bedo ni onge gi majority e kata joka tiyo tijgi. Ka ng'ato mako tije ni tiyo nyaka teko mi duol moko ma lawre gi weche mibadhi gi. Ni nyalo mako ng'ato moko ko bedo politicized to ko bedo giri siasa. To be wadhi nwang'o mana ka Kenya riere, but osebedo tabu maduong' ma wan go mar mibadhi ma
odwaro tije mang'eny kata ka lemo be dwarore to nego chako medre. David, ang'o makoro nyaka timre sani nikech ing'eni duol magayo mibadhi gi ging'eny to nitie jopiny wacho ni ok gisebedo ka gitiyo maber, omedgi aput doho ochung'. Koro ang'o ma nyaka timre sani? Adwa riwra gi doho ni gitimo maber. Ing'eni medo gimoro to pok one manyo tiyo mokalo cha kotimo effective work, nyiso ni wamedo another gap mar kuo. But I want to come back to the level mar japiny mogik, and I want to give this analogy. Ing'eni corruption en kuo, to kokwal giri ting'eni nyaka go uwi. So in this case president ogo uwi, to kose go uwi ing'eni kata dala kuchocho kokwal doa chamelil kuchocho to mine mago uwi ni kwelo. So it takes the entire village, young men, koro giwuok gitimre nade gilaw gikgi. Koro en tij japiny ni uwi wasewinjo ni gigwa timre nade gigwa lal. Koro wan kaka jopiny, kaka neno jo Siaya timono, aneno kaka jo Kisumu gini timo, en tij japiny mantie the lowest ka mondo ombo wuog oko timre nade oritgi. So there should be a role mar japiny mantie piny ka ni embe bed empowered to a level monyalo embo fight gang'owa corruption. But how I wish ni independent officers ka omi the strongest power mondo gitimre nade gi fight corruption. But japiny magire lal kaka dala kokwal girwa to wane mwatimre nade waluwo gino. Koro corruption ni kaka wanyalo time wachake from the lowest level. Ang'eyo kinde ka kinde ni rech top gang'owa gi wiyi. Kidwa ng'eyo ka rech en fresh titimri nade you test from the head. Koro the head no emosewache nang'owa corruption nitie. Koro wan jopiny wawuog oko mana kaka ineno jowa gi osewuok oko mondo wakwed ang'owa corruption. Even to the lowest level, kata piny ka nitie mibadhi mang'eny matimre nade matimre to onge jowa mosewuok oko mar timruok nade mar kwedo kendo gorruok gi mibadhi. Wycliffe, ng'ama nyaka se sani iseyo jatend piny Kenya koso jogo ma mibadhi mieno kaka jood bura nikech giwacho ni gini okwako gi te. Mabe sani gima lich ne jood bura ok ni onge mibadhi, giwacho no wach ni nigi te gin jo mibadhi to giwacho ni ot maduong'e ma mibadhi onyake mag lich. Ng'ama inyalo se iye kae, ng'ama chiwo asoya koso ng'ama kawo? Idhi se ogwang' tise gweno. Jogi te nyaka wasegi nikech sama ogol pesa ni kata sama gigi timore be ok ing'eyo. Sama samoro gi ng'ato mogolo ne pesa mondo mi odhi maber ok otimore kore kiwacho nikech jood bura be pok owuok mana kaka inene wache maler ni pesa ni to onge to samoro ube kuketonwa ineno kabindu moro jomoko ne nie cho ni pesa moro nitie kaka ne timore kundego. Nyaka wase jogi te jotendwa ma waketo kagi nyaka wasegi ma wanyisgi ni mibadhi e gima onego bed ni kedo ne saidi ikedo go mondo kik obedi e kind jotelo. Ng'ato bed ni tiyo tije gi ratiro, kik mi pesa mondo mi ipas any bill e parliament mokel. Kik bed ni ker be kadwa timo gimoro to nyaka bed mana ni odok e ofuko chien ng'ane gira cha biro kanyo ber to ko ber ahinya to ang' une kaka utimona. Koro nyaka be jogi nyaka wasegi te mondo mi giti e yo malong'o. Ng'ato ka ng'ato tije to yore mag corruption gi to ng'adi oko mondo kik bedi. Wamed miyo jogi pesa, jok ma kedo gi mibadhi migi pesa moromo institutions maggi mondo migine kaka ginyalo run gigi maber. Ka en court tera ng'ato e court mondo due process okaw its course. Kamano. David, iwacho wach moro maber ka endi ni jopiny be koro nyaka ng'ire kiyo ni ang'o ma ginyalo timo. To jopiny nyalo timo ang'o ka koro duol monego bed ni gayo mibadhi ema samoro chal ka gima kuro. To kaso be bang'e tija kiyudo ka jopiny achiel gi to be ma giyiero jogi to gin giwegi be ma samoro ginyayo mibadhi ok ne gikia. Iyudo ka samoro nitiere jatelo moro ma mibadhi moro mieno to jopiny pod yiero ayiera to ka giwinjo ni mano jamibadhi to gichak giwuondre ni kendo gichak gibuok to nyicha jopiny nyalo timo ang'o nikech koro gin teko mane ma gin go? Nyaka wawuog oko wapuonj jowa moloyo to e yiero. Ing'e ni mibadhi chakre seche moyiero manyiso ni wang'eyo ni ng'ato nigi mibadhi to end up watimore nade wayiere. Kasto kosedhi otimo mibadhi koro maduong'
to wachako waringo timre nade, wayuak ni gigwa timre nade, gigwa lal. So by the time wadhi e yiero, jowa nego opuonjgi gimiluongo ni civic education. An japuonj, how I wish ni civic education ni obi up to the primary level. Ma nyathi dongo kong'eyo the values modongo go. Koro jowa ipuonjo, and even the electoral process ni itero gi through. Nikech thoth joma gigwa lal irgi gin jowa ma wayiero. Koro how I wish ni seche mwadhi e yiero gi seche mwatimo civic education to wapuonj jowa clearly ni ng'ama osebedo tainted kik watimre nade, kik wayier. So we cross check the background mar ng'ato. Ka en ng'ama clear to wayiero. But gima nawacho mibadhi osetimore, I still insist ni rech tok timre nade, ok kethre gi e yue. Rech chako gi e wiye. Mano wan kaka jonam wang'eyo. Jowa gi ok nyal ng'eyo, but wan wang'eyo ni kidwa ng'eyo ni rech ni ber, ting'iyo wiye. To kata dala, ka baba ok jamibadhi, to onge kaka nyithindo nyalo bedo ang'o? Jamibadhi. Nikech kwa dongo to waneno characteristic mag baba. Koro wang'iye kako dongo, to wacho niya, in our family nwadak kama. Koro jowa mwayiero kaka jotendwa, let us be very keen. Wang'i their background, wang'i kuma giyae, wang'i their financial ability, magibiro seche campaign cha. To cross examine gi, to watimre nade. And this one can only be done inyalo mana tim during civic education. Kora gombo ni the civic education obed intensified. Then gini be nyalo bedo entrenched in our syllabus. Koro kadhi e class ta puonjo nyathi the values mar jatelo. Characteristic mar jatelo monego timruok nade, monego yier. Koro nyathi dongo go kamano ma kochopo to ng'eyo sago kora koro ng'eyo ni I was taught this ni jatelo en ng'ama chalo ka. Yes. To Wycliffe ing'eni in kaka joma nyalo biro dwaro piny mbele kae. Kiseche miwuoyo gi jopiny, dong' iseyude moko mang'isi ni gole gimoro ma kitamori golo tichalo ka gima in ng'ama ngudi. Waseng'e ni jowa ng'enyne dhialo joma nigi pesa ma ok ging'eyo ni pesa no akanye. Dong' mane kama mibadhi chakore, tago ma koro inyalo tim mondo mi jopiny ong'e ni kama mibadhi kiyiero jamibadhi to nyaka kwali. Erokamano ahinya Trevor. Wach miwacho ne en adieri nikech problem mapani nosebet mang'eny. En jotendwa moko ma samoro be ne wayiero ka wan gi expectation mang'eny ni gidhi timonwa gik moko. Jopiny ok adwa se ahinya ni osebet mana ka kwayo gonya nikech nitie joma be ne giyiero mane ok omiyogi gimoro amora. Obed ni no gidhi e assembly, county assembly kata gidhi e national assembly, ne giyiero gima onge gimoro amora. But moko nodhi ma ok otiyo to the expectation. Emomiyo sani kiwuotho e gwenge tiwinjo ka ng'ato wacho ni an omiya mara acham chuth. Omiya mara utie koda chuth. Koro kohero nobiro duogo, bio duogi. Koko duogo to mana kaka mwalimu osewacho. Jogi nyaka wang'e mondo mi ing'e maber ni kiyiero jakuo miyage gweng' kanyo samokwali koro ibede mos. Ibede mos kik igo ugi matek nikech ing'eyo. Miyo kura ng'aming'e ni en jagoji samang'o go ng'ato to kod ling'a mos. Ma kata wanyalo luongo ni kana mibadhi moko matindo. Gima timore national government ni kata matimore malo ku. Eto wawe mi tise nying maber ni corruption. Waluongo ni kuo gi dholuo. Nikech sama billions lale e-citizen ni neno wawe mi nying mamit ni ne en corruption. En kuo ikwalo pesa jopiny. Mama moro man kucho maonge gima timo usa lot. Ushuru ne moro mogol kanyo owinjo no lal. Ok nyal gerne go ndara, sikul ok nyal bet, nyithindo ok nyal dhi sikul. En gik makamago. Mano koro waluongo ni corruption, waluongo ni mano is theft. Marwa matin ma ng'ato dwa no miye pi moro ni nikech tinde giketo wan nyaka idwok lweti ofuku igole pi moro. Kisemoso jopiny tikore to ko miwuok idhini idhi wewa nade. Koro kata na blame jopiny mang'eny. Adhi mana wacho ni jowa moko ma samoro nomi tich mbele ma ok otiyo tich makare emoketo watabu ma wantiego ni. But akwayo ni going forward jopiny be koro nyaka chak yawo pachgi. Going forward, wang'i mondo iket ng'ama kata ibi ng'eyo. Ng'ani to ne wan ge chama ka, nonyalo rito silingwa moro 20 ma wagoloni. Wachich ni kata ma kwa miye nikech ka ok oyie kata mumo wacho ni kok inyal bedo trusted gi gima tin kata maduong' ok inyal bedo go trusted. Jowa gi gina joma wantie go ka onge ng'ama oa kamoro
omiyo kik wakete be wabaden samoro aspirants gi mang'eny ahinya ma ng'ato koro ohinyore ahinya wacho ni sawa ang'e kama dhi juko ugo ohinyore to opimo koro ogo kodu kwan to David koro wach machielo mane wuok e wach ni en wach mar NGCDF. In fact mane weche mane wuok ayanga seche mane jotelo romo, achiel en wach mar mibadhi, machielo en wach mar NGCDF ni. In kaka mwalimu CDF ni osekonyo koso asomo during Moi era. Then part of my education atimo during Kibaki era ka CDF odonjo. Truth be told, CDF osekonyo to an extent. Koro gisani ingeni wan gi meet expectation gi exceed expectation gi approaching. Nano kuri nono. Anono. Koro anya wacho ni CDF approached expectation poko beat. Pogo chopo. Yes. Nikech weche mag mibadhi. Nikech weche mag mibadhi. Okay. Yes. To ini na nang Wycliffe. CDF osekonyo koso. Adona pogore ni mwalimu matin. CDF osetimo gik madongo. Gin gik ma waseneno. CDF ang'e mana ni samoro ok obedo anchored into law maber mondo miye jok marane ber nikech ibro nwang'o samoro nyalo penjori ga ni to MPs moko gi kwaneno CDF timo gik machal kama inyalo penjori mitim comparison gi constituency mora mora ni ama weche sikul samoro ng'ani basari ne ni on time sikunde ge neno kadhi maber apani it is purely management of this money gi kaka chik be dware ang'eyo ni gik moko to osebedo devolved ne ni CDF chon mogole otem ka gima okelne act of parliament moro momede NG koro bedo national government ma parliament of form body moro nitie makoro kendo ema chak ng'iyo kako tiyo koro CDF to setimo gik mang'eny mano we cannot rule out an kane an japuonj an mani koro kan japuonj ome approaching ta to dina kete ni omit exit to exit anyalo miye meeting nikech jowa mamoko samoro MPs wa ma samoro yiergi be jog gi magiwe piny samoro ing'e ni siasa kosekalo to en gimokalo kamano go 2022 en koro sekalo sani bedo ni ng'ato nogo ni ombulu kata ok ogoni ombulu ok onego bed gauge me ing'iyego kaka onego bed ni oyudo pesa cha it should be a right nikech koro in jatend gi te kupenj ng'ata sani kata ka en president mar Kenya ing'e ni en Ruto ok diwach ng'ama chielo omiyo nyaka koro oserve ji te gima ng'eyo ni samoro miyo CDF ni ji bedo go gi shida zaidi en samoro jowa minwang'o ka tiye yie kuonde gi kata jok moketi manyalo bedo liaison ok iwinjo ka jopiny wak ni oboke na ne nitie kanyo to kaneno kan abedo considered maga ng'eni challenges mabedo gi CDF but an kipacha to dino kagombo ni CDF ogol but dina gombo no bed strengthen gi kaka itiyo kode mondo me bed ni o benefit japiny kabisa but gisani tanyalo miye meeting expectation mwalimu kodoke wach mar mibadhi ni endi ipani ang'o mibadhi en gima osetamo jo Kenya gore go igni gite chike mwan go maricho koso kume mok ber ma ng'ato ng'eyo maber ni kikwalo pesa maber to kata ng'ama dhi thagi bende onge kotiri kot do moro matin kama chori ma pesa matin isegolo to bine na oko onge kum moro malich koso chike mokwan go motegno in Kenya one get the best chik maber kabisa ma deal gi corruption. One thing mamiyo corruption ok nyal rumo en bloodstream wadongo kode nyathi thin tineno ka odongo gi corrupt activities e dende kata dala ka chacha inanena ka there is a lot of corruption matimore. Mar ariyo corruption ok nyal rumo nikech court kao a long time Goldenberg took so long akia kata noserumo I don't know koro ing'eni wacho ga ni justice delayed justice denied gino miyo joma dwa timo mibadhi bende timre nade jiwogi ni kata ang utera court to case ni biro kao how long it may take years and years to yudo kose timre nade kose then recovery mar gimokwal how I wish ni seche ma oyuda ne atimo mibadhi
takwalo gimoro, that thing should be recovered. Kosebedo recovered tikete in a meaningful project ma jopiny duogo ng'iyo wacho ni he kara pesa wa mikwalo gi nyalo timo something substantive. Koro nyalo miyo jopiny gore gang'owa gi corruption. To kwa weya the court takes too long, ana gombo ni seche mwarido chikegi to warid ni judiciary and we employ more judges mondo gi hear the corruption cases kasto gitimre nade gi finalize on them. Penalty obed a heavy one. I'm a good student of history. I read history a lot. Ntie piny moro ni Singapore. They fought corruption. And now they are somewhere. To nikech negiketo strict punishment ne joma timre nade joma timo mibadhi. Koro marwa wan gi chike mabeyo to punishment wabede take long to be affected. Yes. Ineno nango Jaduong' Wycliffe. Chike we maricho koso jopiny ma jomibadhi te. Chike wan go mar te kuonde te ma kaka dagi timri onge. Chike ma wantie go Kenya ka are the best manyalo fight corruption. Gima waonge go en political goodwill. Waonge political goodwill from leaders kia malo nyaka piny. Chieng' mane kawo ng'at achiel ter Kasarani kata tere kama inyalo tere Uhuru Park. Kabe an a good student of history. Me wacho ni China kapo ni wach mar corruption omaki en onge gimoro ni podi yali mang'eny iterie kama papa langa mantie and you are shot. Chieng' mane ter ng'ato mosebedo convicted ok ma iparo chike lawyers gi no somo gigi joma nochako gi nowacho ni you are innocent until proven guilty. Gine giwacho kamano in their wisdom. To ka osetim process no te the due process oseng'i monwang' ni ng'ani mibadhi omako. Ok adwa luongo nying jomoko ka nikech weche mag station kikre. But wang'eyo ni nitie e weche Goldenberg mowacho ni nitie recoveries manotim. Nitie recoveries. Ok wang'eyo ni recoveries gi ne gidok ne government, ne gidok ne japiny, koso gi noket gi kanye. Agombo ni chieng' moro culprit moro keta yanga tigo gi bunda. Ang'eni magi gik manose wachi ndalo manose gole chik gi nose gol gi e chik. But ing'eni nyathi kokoso kichwade malit. Eko an wacho ni minwa ne gere ahinya nitie seche manok inyal donjo dala. Ki donjo tok sa 12 iparori kaka idwa ni donji nikech boka. Chieng' mane chwade ng'ato boka moro malit ma ng'ato neno ni macha ng'acha motimne tima kamacha en orum. But kapod wadhi kode kaka wadhi kode ni nikech leaders be waluorore go mana kama onge chieng' mibiro nwang'o leadership ma is now fresh ni watero Kenya e restore setting ma koro chakore manyien. Onge chieng' ma mano ne timre. Wabed gi political goodwill. And I believe one day samoro wabiro nwang'o president. Kaka moko mwaneno gi wabiro nwang'o president mora mabiro wacho ni ok adwa ni gine kama. Ka president moro nyaneno ko yier Zambia kacha. Aneno ka tich motiyo cha. Kanyalo bet gi ng'ato be nigi chuny ma kamane e Kenya kama corruption. En ok odwaro penye ma te uketo ne chai mana mar ofisa. Anok adwar mano. Ng'ato nego obed hang. Godiochieng' ka nyisi mene jite. Obed ranyisi ni mae ka gimitimo. Expect this. Ng'ama biro mulo pesa japiny onge kata chiel. Mwalimu wakoro wang'iyo weche mag siasa makoro wantiere sani ni. Ineno kochomo kanye siasa mantiere sani wadong' higni 2 to ji dhi e yiero maduong'. Ineno ka ji ntiere pogruok e paro kuom jopiny koso jopiny to gin mana joka kama onge gimoro ma gineno ka rach malich wakati go koko ni mibadhi nitimore kia nade kia 2 term kia 1 term jopiny pod gin mana joka ka. Pogruok dhi bedo matin kang'iyo nikech wan gi joma tindo and joma tindo gi kaka ng'iyo gi and how I analyze gi by 2003 somebody gave a good reflection. Ningeni ka Kibaki donje loch by in 2002 203 no kill free primary. So our young people are betge somo. So today Gen Z give the ballot with the idea. What do the ballot gimomi what the ballot. But tuo ma bro inyo es siasa Kenya. Mose bedo ka inyo en ethnic. Ose mi mono wabedo gi the best leaders in Kenya
be mapod hinyowa, to that ethnicity obedo escalated down up to our lowest level mar MCA. Koro yudo ka ji penjore mana ni we ni wawapi, in ya kanye. Koro gino pod entie ni donda sugu, keche en adhola mapod dhi hinyowa. But I hope, and gi hope jinsi gi, ni kwa we ng'iyo the tribal line, the clanism line, to wabiro yudo the best. Yes. Weekly fin kaka joma nyalo biro dwaro piny mbele ka bineno ka lokruok moro dhi bede siasa ni. Koso siasa pod en mana macha, in jachama mane, in gotiko mane, ya kanye, ise nyombo buki nyombo, ino jana, in gi pesa ionge go, in jadhot mane. Begini dhi lokore koso pod en mana macha. Siasa ni chanda. Nikech kiano neno ka Gen Z dwani mondo loke. Gen Z chunygi gombo kabisa ni mondo gilok telo ni gigo katombulu in a very different way. Sana kaok gibedo controlled kata kaok gibedo guided in the right way, matiende niya ok wanyal do away gi jomo osebedo kata jodongo, nikech nyaka gi guide jowa matindo gi. Nitie iwacho ni jaduong' gimoneno kubet piny nyathi ok nyal neno kata the mount mane. Koro dwarore niya ng'ama kijana ni nitie gimiluongo ni mentorship. Wakwayo jo siasa wa makuru waluongo ni veterans kata mosebudhe e siasa mondo be gimbe ginyalo mako lwet ng'ato kimenta. Imenta kata ng'at mo matin nikech gin e riekowa, kaka jawacho ga pile phrase no mora kabisa. Gin e riekowa, wato wan e ngufu gi. Gen Z kogogo kura samoro ka be odhi ogo kura kaka giparo ni ginyalo go gaga kura samoro ginyalo mes ma ok ging'eyo. Emomiyo wagombo ni jodongo miyo gi direction. Wan gi jowa mabeyo kabisa ma jodongo nyiso gi ni ka to unyalo dhi kama ekuloso ma bet maber. Pattern ma 2027 samoro ok odhi lokore maduong'. Change nyalo bet matin ni interest mar ojende dhi bet mang'eny kata joma tindo. Dhi temo ni mondo gilawre gi these seats. Koro gima dhi determine ni idwaro bede telo nikech ang'o. Ok wadwa bede telo nikech riembo ng'ato wuok. Wadwa nwa bede telo king'e ni ya jopiny nigi expectations mang'eny kodi. Jowa sani osesomo, ji graduate every year to gi graduate in thousands. Ji ng'eny and they are outside. Tije mano nyiswa ndalo ka ni wadhi somo wadhi nwang'o tich. Koro gionge sani. Kata ka nitie to gitin ma ok ginyal support the market. O market ok nyal support tijego. Omiyo wamedo mana kwayo Gen Z. Gima gichako ber gi demand for accountability. Kendo kaka gidemand ka gik ma gidwaro nyalo timore, to be aparo ni gidhi beta beta mamor kata the pattern odong' mar voting nikech ento ukabila ni akia kaka biro timore. Ndalo moko aparo ni nyalo rumo. Ka koro intermarriage ni osebedo town betinde wadongo gi jowa gite, ndalo moko ne wayier ma ok wang'iyo our tribal lines. Koro pod to dhi beta beta kaka en. Japiny to sani e wang' nikech gik moko matimore, to nitie ga sama koro chopo embe koro chako ng'iyo ni to koro ang' nobed nang'o. We pod wadhi kama inyalo dhi kata ni an ok adwar ng'ane to chako iparo ni to koro ojiranda ka ang' okalo kata dhi nyise nang'o. Adhi mondo winja ni jopiny wacho nang'o kuom dakika moko adek kende, lakini kapok wadhi e winjo jopiny nikech adwa ni winjo na jopiny dakika moko adek ni gin giparo nang'o e wach mar mibadhi ni kasa duog giru mondo koro walor wachni. To kapok adhi kanyo mwalimu, telo makare chalo nade? Nikech nitiere jopiny mosewuoyo go mang'eny manyiso ni anto sani ane broad based nikech aseneno gik moko mabiro kachiel ariyo adek. To kata kipenjo to mibadhi bende winje iye kanyo ni an kata mibadhi nitie to aseneno ka gik moko biro ka. Telo makare chalo nade? Kiyudo gimoro mokelni to mano sawa, koro imi wang'i ne gik modong' nikech wacho ni onge malaike mani Kenya ka nikech jochiende ng'eny ka, itimo nang'o? Telo makare chalo nade? Telo makare kizungu luongo ni transparency and accountability. Mane telo makare. Kitelo kamoro kata an atelo kuonde mang'eny. Kidhi kuonde mwapuonje biro yudo ka wan gi leadership roles. Kidhi e gweng' mwadake kaka an adak Godabuoro, there are leadership roles mwatimre nade ma wan go mobedo bestowed upon us. Koro you must be transparent and accountable. But broad based
wan wabiro neno ne en kare nikech ofebo. It's our time. Kata jo central to yuak. Yeah, it's our time. Gi kama beteni, I'm happy with it, but chuna na bedo happy with it nikech the nature of the country mawantie. Modagi fight corruption. Igeni do a fight corruption talk no bother kata who is becoming the president. Mano no kwadonje. But nikech osebe the bloodstream mana kaka na nyisi. Koro ka broad based to kelo na goodies to watimre nade wapako. Wapake moko wadwa ng'e kata ni goodies no kela 100 but 80 ochopo 20 otimre nade. Okochopo waneno mana 80 mochopo. Then the 20% moko chopo we don't care because it is our time. Koro telo makare kaka osiepna ni gombo telo an benda gombo telo nat koni. Unyaka wabed transparent. Ibedo ni inyalo cheki, inyalo puodhi, then buge gi bikete mesa. Ni this is what I was given. My kaka tiyo kode, the balance is here. Koro mane telo makare, transparency and accountability. Okay. Weekly fini dati menango, tendi dwa chalo nango. Pokti wacho no kubido chunye, lakini ngini paro moro. Telo makare bidwaro no chalo na. Mwalimu huye maber kabisa. Telo mar wazi. En telo miketo ji thuolo. Gima watimo moyangore en ma. Kiloso ne jopiny ndara, ibiro ni kama ne wakale kaen assembly ma Kisumu, kama wayale. Ma no bedo allocated ni this much munigo bed ni tiye to the completion. Kuru, orumo ma ema watiyo go. Telo ma is very transparent. Ngata bedo convinced ni gima no kelcha otiyo ndara ni ne haka to chopo ka. To setime according to kako gik mano obedo allocated to otimore. En telo mabeyo ki mi ji luoro. Ji nyalo access yo mayot kata nyalo penjo moko. Omiyo koro ibedo jatelo, ok ibedo rula, but ibedo jatelo mabejo piny nyalo chopo ire kendo nyalo nyisi ni kama e mwadwaro. Ing'e ni wan samoro jo siasa mang'eny wabedo ni wan e mwawacho gik mwadwa timo to japiny ok onyisi ng'ama miyi tich. Ng'ama miyi tich onego bed ni siemoni ni mae kama rach, mae kama dwano losi. Mara mang'eny samoro jowa moko biro ni obiro ka en mosepango gik modwa timo. To employer to pok onyise ni mae ma wadwaro kae mane rach. Omiyo an agombo telo mwanyalo bedo ni be wawinjo japiny, ywak ma japiny nego gi gik modwano losi. Tibedo ng'ama ni thuolo giki mitimo, ok ipandi ng'ato winje ni chop. Waneno ka gime loso gimoro kacha to dakika achiel ni gino gocha. Okay. Wawinjore ni jopiny wacho nang'o gi dakika adek kende kaso mondo aduog iru mondo mi wawachu mogik. Jopiny mawinjo uwe wach mar Ramogi TV sani. Kaya kero amua nodwa soko kichno. Wewe yo sok. It is time for ker mondo rie Kenya. An kaka yie to ang'en gimoro amora dhi bet maber. Ker odhi mbele gusoko gi kabisa mondo kata ka kichno gitugre kigin obadho koro ker kata no na winjo ni koko kele ni ne odhi bedo impeached ka Wetangula koluonge i parliament gidhi impeach Wetangula mamano begi madak timre wewe mibadhi orum Kenya mibadhi mothiro wa kabisa emomiyo wachal kama tadier ko ngi adier to jatelo ok nyal riambo en adier nikech ke iluwo gik matimore jowa ma jobunge gi ok gi ti kodwa maber nikech wan wayiero gi mondo gidhi tinwa malo kuchocho to kidwar mondo konyi to idwaro mondo igol gimoro eka mondo konyi. Then parliamentary committees gi bende winjo ne gi kawo bribes from county government mondo gigol report moriere to gikwayo bribes mondo gibed bribe mondo kik gigol gima county timo. Koro miyo county masaya bende ok nyal dongre nikech ka mondo jobungo omeny gi gadier to ok gimeny gi gidwaro mana dok e buka tin mondo gicham gimoro kar mondo giwach mach mar adier. Gima ne president owacho an bende asieko kaka japiny ni mibadhi to nitie. To mibadhi ma wan go e Kenya ka ok en kata wabunge kende. Mibadhi ng'eny nikech kata mana counties kuondegi kata mana tich jatol ndara. Nyathini ok nyalo yudo ka ok igolo asoya. Onge tiende mondo wabed kaka jopiny wanyalo go ombulu sama oluong yiero to kidwaro tich tigolo asoya go kimi tich. Kata ka watni ma jatelo maduong' ni ko kinyalo mi tich jopiny onego bed gi rights ma gin bende gik monego giyud equally. Koro mibadhi en gima onego kedgo matek to president owuon onego bed ni kata osiepege madongo mopogore gi MPs ma jo mibadhi ong'e kaka onyalo handle ge
mondo wane ka mibadhi okedogo mondo gik monego kony jopiny wayud kaka sa owinjore. Wach manyo president owacho yiego kendo mora kabisa. Ma wabunge machapni kucha makethni ka gini ok omuli telenga lenga gimiwacho onge nikech nitie part of you ma gini omulo ma bende biro nwang'ore. Wayuak kidhi mondo miter nyathino nwang' tich pesa midwaro. To jogi chiemo ling'. Omiyo anta riwra gi president. Wachno ni kare kinde na diera. President osewacho ni MPs tiyo kode marach. Though in some situations nitie MPs matiyo kode marach. To lakini nitie MPs matiyo kode kaka owinjore. Ni kata king'iyo from CDF no jomondikie mapoge nyaka itudri mana gi MP to nyaka ibed machiegni gi MP. Koro an pacha manyalo wacho ni sika CDF ka be mondo many pach jopiny rakati mindiko oganda mati CDF okaw pach jopiny kanyo nikech kok ng'at mana machiegni gi MP to kanyalo yudo CDF no miana riwra kod president kuom wach mano wacho. David, ineno wach mogik miwanwago to aneno ka Reverend Noah Oyange Jakayudo wacho ni Trevor Musna Mr. Oyaro mano God fearing man of God. Nyathina mane opuonjo tamu primary 2021 nie form 4 sani. Aneno kaka rin mwalimu motegno. Wach mogik miwego do jopiny. Wach na mogik number 1 ka japuonj ogolo scorecard to nyaka gol gimomiyo golo scorecard. Gimomiyo nawacho ni CDF approach expectation any I both come from Muhoroni and Nyakach. To jo Nyakach are using the CDF very well as Muhoroni. Koro Nyakach nigi very good roads. Aneno ka skunde are well equipped gi buses kata manaki nyokethre I believe ni mujumbe dhi miyo gi manyien. And ka dhi I have friends makadhi go Nyabondo to giwacho ni gin Kiambu. Kibire Thurwa Muhoroni tiyudo ka mbunge wamiyo ji full scholarship nyithiwa mang'eny timo engineering courses and doctor. We appreciate that one. Wach na mogik en ni adhi chung' NAT Muhoroni division and jopuonj tema Muhoroni jopuonj tema Chemelil and Binara zone gidhi gona kura wan joma tindo wan iye kanyo wan gi mwalimu Nana Bon Smart en nyako matin wan kode team achiel team Kananga kanyo koro kanyo midhi yiera I'll be back here as a full BEC Muhoroni. Yes. Wycliffe, wach mogik makori wego jopiny. Erokamano ahinya. Kapod wajiwo mana weche CDF kaka wacho gisetiyo maber kendo wang'eyo nyithindo mosesomo gi CDF. Wamedo mana ni ng'imana yo miketego maber mondo weche odhi maber and katieko gweng'wa kamoro nitie mosebedo maber iluongo ni Chemelil Tamu Ward. En ward manyien ok onyien ahinya asache osebedo but an yien aluonge no ward manyien nikech expectation marwa samoro pok ochopo kama wagombo ni wadhiye omiyo jopiny ne ni koda gi lek moro mbele ka to dhano moro amora be monyuol nyaka bed gi ambition nyaka bed gi ambition ni mbele nitie gimoro minyalo dwaro ka Nyasaye oyieni chunya gombo telo ne jo Chemelil Tamu Ward as their next MCA 2027 ok nikech ng'ama nitie pok otimo gik moko kata pok otimore kamano to adwana medi mondo atere mbele zaidi makama ochopeno obed weche mag yore masani kaka koth chwene kalo korwa kanyo kata nderni mane i Chemelil Tamu Ward ok be ahinya kendo gibeyo ma ok inyal wuothe maber. Gin weche monego gin weche mang'eny ma samoro ang'e ni wabiro yudo thuolo chieng' moro kodi penja gimomiyo adwa telo kanyo talero ni gik mosetimore gi gik mantie. Ko ward pod oleng'ore to gineno maber ni Awiko Nyang' gidenda na Awiko Nyang' kocha kidhi Wycliffe Omonto gidenda na Awiko Nyang' giwacho na Awiko Nyang' ine mwaneno ka koro kwateri ka to weche obed mag health to obed weche mag basari moko matindo mag county gi waneno kidhi loso gi maber mikel legislation moko manyalo konyo Kisumu county. Kora jatij jopiny asewuok oko kaka jopiny osedwaro ane ng'wech 2027 the next MCA Chemelil Tamu Ward. Erokamano ahinya Wycliffe Omondi jasiasa to gi David Oyaro japuonj kuom gonwa mbaka wach mar mach mabebni e od bura mar mibadhi wadwoko erokamano kaka Joramogi mane kama we chenro moro mar buch jopiny umbo dwoko erokamano kuom miwa pacho e wach mar mibadhi mosebedo katimore od burani an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding opanga jo Nyakach dendo Nombija taya nyakwar guok ocha pesa unido maber jokawa. Very good.
Yesu